Kuinua mikono na jioni. Odhiambo ni ok abi dhi mang'eny. Jioni huu sitaenda kwingi, Adwa miyi mana wach michomogo rangach. Nataka nikupe neno unaelekeza nayo lango. Jo-Kolosai matindo 14 wacho norucho ok okethowa manondiki mondo donjwago e chik. Kendo nogurogo e musalaba, noma joloch kod joteko gi lwenje kendo mi wich kuot ratiro e lela kosembogi ka osime mondo ji onegi. Nyasaye mondo oyud duong' mine kod chwo. Wacha Mungu apate utukufu wake kwa wanaume. Jodong lemo, Nyasaye ogwedhu jotich Nyasaye. Wakuu wa nyumba la maombi, mubarikiwe wajole wa Bwana. Agonu salute kuom chung' mondo sira gi yie kendo gi lamo. Nimewasaluti kwa kusimama munihimiza na maombi. Mine na jolamo, Nyasaye mondo ogwedhu. Wamama zangu waombezi, mupate kubarikiwa. Bedo kanyo biro yie moro mondo ng'ato resi. Kusimama kwenyu pale yahimiza imani mtu akombolewe. Odhiambo adwa wuoyo kuom Yesu kende. Jioni na Meli kawuotho ewi pi. Waganga wote wakienda kutibu wanapanda merekevu wakienda majini. Yesu ratego kende manowuotho e pi ka ok oidho feri. Yesu jabali ndiye akapanda juu ya maji bila kupanda merekevu. President ma ji oluoro biro Kenya kaka oidho Air Force One. Wa maraisi walioheshimiwa wanakuja wakipanda Air Force One. Yesu ema nowuotho ewi yamo ka ok oidho KQ. Yesu peke yake akapanda juu ya anga bila kwenda na KQ. Wadwa yalo ng'ama oloyo gik moko te. Tunataka kuhubiri aliyeshinda vitu vyote. Yesu ratego wuodh muma. Yesu mwenye nguvu, mfalme wa Biblia. Goe birek kata odi berni ahinya. Hebu kamata bireki, hata kwako ni mzuri zaidi. We bedo garaka in pok igero ot maloyo ot manyocha Kiptum odak e Nairobi ka. Wewe hujajenga nyumba kushinda yale Kiptum alikuwa anaishi hapa Nairobi. Nyasaye ogwedh ja Injili Muga Reverend nie chokruok. Wacha Mungu abariki Reverend Muga ako mkutano. Mago thund Injili e piny Dandora. Hao ni wana wa Injili hapa Dandora. Duong' odog ne Yesu Nyarombo. Utukufu kwa Maulana Mwanakondoo. Jaduong' bi abira machiegni mondo ayud muya. Tafadhali njoo tu huku basi nipate nguvu fulani. Uru gi ja Injili chung' na sinagogi ka wuon minwa. Ah, simama hapa kwenye sinagogi mwana wa mama. Injili biro manyo dichuo moro maywago dalagi. Injili itatafuta mwanaume anayetafuta kwao. Ma samoro owetegi mane chalo duoko mar dalano ni e liel te. Pengine mandugu zake walikuwa tumaini ya ile boma wako tu wamezikwa. Awacho ni kiyalo Injili to ng'ato dok dalagi kama nonyuole. Ninasema Injili kuhubiriwa, anarudi kwao alipozaliwa. Chal gimidok dalau tiywa ichungo kanyo. Kaa kama unarudi kwenyu na uvute ulete mahali pale. Nikech wan gi famili ma kidonje to yawuoyi osomo pichni gi nie korot gogudu mar digri. Kuna mahali mababa ukiingia, wanaume wamesoma, picha ziko ukutani. Wuod Muga ng'ama okia wene korot kanyo gi ngima kara gin e liel. Yule ajui anadhani wako hai kule ukutani, kumbe wamezikwa. Omiyo nawacho ni kapod ingima Nyasaye ni kodi gi wach. Nikasema kama bado uko hai, Mungu yunawe na maneno. Sama yalo Injili ni wuod waya ma japesa nie liel sani. Ninapohubiri mwana wa shangazi yangu aliye na hela ako hapa chini. Waya ma onyuol gi wuonwa ema wuode mijumbe Nyando. Yaani shangazi yangu aliyezaliwa na baba yangu ndio mtoto wake ni mchumbe kule Nyando. To owadgi maduong' manyocha oketo dhood pesa. Na ndugu yake mkubwa alikaa mahali pa hela. Jochiende mag heart attack noranyoga e baf kaluokore. Mapepo za heart attack wakakutana kwa bafu akioga. Dichuo nie city mochari Chiromo an pod angima yalo Yesu. Yaani mki mwanaume ako Chiromo, mimi bado nahubiri Yesu. Nawacho ni Nyasaye iweya nang'o to japesa nego iu. Nikasema Bwana umeniwacha na mwenye hela anaenda mapema. Nitie gimomiyo Nyasaye oweyi ibed mangima mondi. Kuna sababu amekuacha ukae hai. Samoro Nyasaye dwa nayany moseyanyi godo joma noyanyogi kama wigi kuote. Wanafataka matusi uliotusiwa, waliokutusi wafike kama wanaibika. Lum madwa yalo jarucho. Ulum nataka kuhubiri wa kuvuta. Yesu ratego gun raba. Yesu jabali mwenye raba. Duong' odog ne simba ja Kalvari. Utukufu mrudie simba wa Kalvari. Ndiko wacho ni norocho wach mondiki. Maandiko inasema alivuta kilicho nakiliwa. Onge wach we wayal Yesu jokama mbesa wasani tope kong'o. Hakuna maneno, wacha tuhubiri, marika zetu wako kwenye pombe. Onge makosa ka wayalo Yesu sani. Hakuna kosa tunapomhubiri Yesu sasa. Kik sani mbasna moro malaya ong'wano mosoe bwoye e Sirika yangu amenaswa na malaya, amewekwa kwenye baa. We wayal nyarombo ka Yesu omiwa kinde gi thuolo. Wacha tumini mwanakondoo tulipopewa nafasi na wakati. Agone sima ja Kalvari erokamano. Basi namshukuru Maulana wako sana. Ndiko wacho ka Johana neno wach moro. Maandiko inasema Yohana akitazama neno, Muma wacho ne ud moga. maandiko inasema mwana wa Muga. Johana noneno winyo moro maongo ka ywak to fuyo. Yohana akaona ndege ya tai ikilia kule angani. Johana winjo ka winyo ywak ne lit ne jomodak e piny. Yohana anasikia akisema ni uchungu kwa walioishi ulimwenguni. Winyo wacho ni jango to lor gi mirima mager ne dhano. Anasema anayeshtaki wanadamu ameshuka na hasira. Jango etelo ndiko luonge ni jakuo janek. Yaani mshtaki wa watu anaitwa mwizi muuaji. Ud moga wan kode e pap janek godhiambo. Tuko naye uwanjani na jioni. Yesu jal mandiko wacho ni chalo nyundo. Yesu, maandiko inasema anakaa nyundo, Nataka biro sendo jachien madalo welela gineno. atapeleka mapepo ya kwenyu peupe ukitazama. Nolor gi mirima mager ne dhano. Akashuka kwa hasira kuu kwa wanadamu, To lor gi kalama mar nyinyo. na akashuka na kalamu la chuma, To ndiko ne gone nyath kwar joka dhano. akaandika kwa mchukuu wa wanadamu. Ud moga weche mondiko go tamo josomo rucho. Aliyoandika wasomi wawezi vuta. Wechego ok kata obed ajuoga madhako matike otiye. Hayo maneno, hata kama ni mganga aliyekuwa na shavu. Awinjo teko mar walere mos. Naishi nguvu, wacha nisome polepole. Nikech awinjo ka watego wuod Jehova. Naishi mtabali mwana wa Jehova. Jachien odong' gi lwete nono wach. Mapepo yamebaki mkono tupu. Duong' odong' ne Yesu ja Kalvari. Utukufu mrudie mwanakondoo. Nondiko to gimondiko no gajuga minyalo rucho. Akaandika, lakini wakoo hawezi vuta. Ud moga jomoko nondiknegi marach e mier. Wengine wakaandikiwa vibaya kwenye boma. Kendo ng'ato nyalo wuok e famili ma gima timore e odu rach ne jaduong' moro kanyo. Mtu anaweza toka kwenye familia, inachofanyika kwenye ni mbaya kwa mzee. Ud moga wan gi ng'ama wuok e anyuola Tuko na mtu aliyetoka kwa ujamii. ma chieng' midonjo gi matoka dalauno Wakati umeingia na gari kule kwenyu, to kiwuok idok e taon to matoka ne ok ichopgo. unaporudi unarudi mchini, gari haikurudishi. Nikech gombe wan kod ji manyuola nokaw nigi nengo. Kwa maana tuko na watu ukoo ikachukua gharama, Manyuola cho mama anyuola oyie uso lo. mpaka ukoo iko tayari kuuza shamba, Manyuola obedo nyim ajuoga duk. na ukoo wakakaa mbele ya mganga uchi, To wacho na ajuoga ni ok nabed gi kwe kapok irano dala jokotieno. wakasema mganga, utakuwa na amani bila kukupumbaza kwa kina Otieno. Abiro yalo jarucho. Nitahubiri wa kuvuta, Ma kata ng'ato nokaw gharama ne odu. hata kama mtu alichukua kitu kwa boma yenu, Minwang'o ka wuoyi mosomo mer gi barup diploma e lwete. unapata aliyesoma analewa na diploma mkononi mwake. Odhiambo ka chieng' donjo ode. Jioni kama jua linatua, Awinjo ng'ama nigi raba. na ishi aliye naye raba, Ud moga kata ondiko ne dhako. hata kama ameandikia mwanamke. Nikech wan gi nyawegi ma jaber. Tuko na binti ya mtu ni mrembo, Jaber neno. yani ni mrembo kutazama, Jal machuo kang'iyo to wacho ni Nyasaye nochwe ka material pod ng'eny. yani watu wakimtazama wanasema aliumbwa kama material bado ni mengi, Ogwande chalo chupa soda mar Fanta. yani kulake ni kama chupa la soda la Fanta, Lepe okunyo dam. yani ako na dimples kwenye shavu, Kowuotho kodhi to yawuoyi wacho ni en gi bonga points chien. yani akitembea wanaume wanasema ako na bonga points nyuma, Iluongo ni jaber dhi gi duogo. anasema ni mrembo kwenda na kurudi, Koka jachien ondiko. lakini mapepo yameandika, Otamo jaber. yameshinda mrembo. Chokruok wach na ben. Asema amina. Chokruok wach na ben. Mkutano sema amina. Chokruok wach na ben. Mkutano sema amina. Jachien ondiko ne jaber. Mapepo yamemwandikia kipusa huyo, Jaber chien orwako law. yani kipusa anarogwa, amevaa mavazi. Ud moga Yesu biro rado gi gimoro matek. Yesu atakutana na kitu kigumu. Nikech wan gi jaber. Tuko na mrembo Ma en gi dichuo mangima eka nitie dichuo mawuok ne lil gotieno. ako na mzee hai na kuna yule anatoka akifa usiku, Mana wach moko nyal pimo ne chuore. na hiyo ni neno awezi ambia mume wake. Mago weche mondiki ma juga manyalucho onge. Yule amenakiliwa, hakuna wa kuvuta. Wakelo Yesu jarucho. Tumeleta Yesu wa kuvuta, Wakelo Yesu jarucho. tumeleta Yesu aliye na raba. Tego biro rucho. Jabali atavuta, Kata obed kisran manondik. hata kama ni kisirani iliyoandikwa. Minwa ka famili moro jachien ok jachien ondik rekod mar ajali. Unapata kuna familia yameandikwa rekodi ya ajali, Ka ok en ajali mar mtoka to ajali mar apiko. pikipiki ni radi inakuchapa mjini. En mutami ng'e kumoae. Ah, ni kisirani, huwezi jua imetoka wapi. Hey! Hey, Wuod Muga, mwana wa Muga, jandikono huyo mwandikaji mamiyo dhako moro donjo e chode to ne ok onyal dok e chode. Anafanya msichana anaingia kwa uzinzi na hakukuwa binti wa uzinzi, Nikech chwore pakore napog lum e dhoga. Kwa maana mume wake anasema nafa na nyasi mkononi. Nikech wan gi dichuo, Tuko na mwanaume, med ka med ma chiege okelo mondiko nyaka chiege riembe. Kila yaya ameletwa kwa nyumba mpaka afukuzwe. Nikech en ochama lili gombo ni ume chwero we koneno med. Yeye ni wa tamaa, mapua lake lina tamaa akiona yaya. Chiege oseriembo nyaka med abich. Ah, mwanamke amefukuza yaya tano. Ma chiege yando wacho ni wan waom dhako mopimo leke nomukore ochiko. Mpaka bibi akasema wacha nilete mama mzee ana meno 9. Mano dipuok oweyo. Hiyo anaweza wacha. Mito gima ondik ni chire okwanyo manila. Kilichoandikwa inainuka kwa yule jamaa. One guy okelo report ni chuori nomulo sienda kaluoko sende. Kech en wach mondiki. Ei, mina uru jali sauti. Chokruok wachna ni haleluya. Ah, wachna uru ni haleluya. Ting' lweti malo ni Yesu Ruoth. Ting' lweti malo ni Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu. Wuod Mungu wayal Yesu. Wacha tuhubiri huyu Yesu. Ibiro golne dichuo moro gimondiki. Atatolewa kilichoandikwa. Wuod Mungu mano gimondiki. Hiyo ni yale iliandikwa. Otamo dichuo marwako long to iluti gibedo mos. Yaani imeshinda huyo mwanaume kukaa polepole. Mopakre ni chiege ni apog lum e dhoga. Anasema mimi naafa na nyasi mdomoni. Kaeto chiege wacho ni wuon Omolo. Anamwambia bwana Omolo. Amen. Amena. An e dichuo to gi thuon to aneni. Mimi unafanya usherati na kuona. Manyalo wegi no be lokne style. Ah, huyo mama abadilishe style. Manyiso ni wuon Omolo abe an gi denda. Anasema baba Omolo, mi pia niko na mwili. Kata neno ka gima in ema nigo thunda piny. Hata kama na wewe uliangusha titi zangu, An be an gi denda. Mi pia niko na mwili. Koro luor gi Johnson mar 41 an abiro gi phase 5. Wewe kuja na 41, mimi nakuja na phase 5. Koro dhako no donjo e chode machulo kuon. Asinze kulipiza kisasi. Yesu to we wayal. Wacha tuhubiri Yesu, Nikech tieng' ma kawuono ni ojoga. Kwa maana wakati huu imenisinya. Gombe tieng' ne ka ok wayalo ne Yesu. Ah, hii ndio kizazi tusipohubiri Yesu. Mine na tieng' ne ka ok wayalo ne Yesu. Kizazi hichi tusipohubiri E piny Kibera ka. Hapa Kibira, Nyathi moro ma nyako ma jahiga 24. Ah, mtoto mdogo wa 24 mwaka Iluongo ni Maxi wa Kibera. Anaitwa Manzi wa Kibira. Odhi obukore okawo jaduong' ma jamwaka 89. Akachukua mzee wa miaka 89. Kendo gige media ni jaduong' no gichamo go love. Akaenda kwenye mtandao wanakula mapenzi. Koka neno jaduong' e picha ka jaduong' omako gilas mar cocktail. Ah, nikaona mzee amechukua kiglasi ya cocktail. Jaduong' lwete tetni. Mzee mkono inatetemeka. Nang'iyo chuk lembe jaduong' ni weni SGR ma gari oseluwo. Nikaniangalia shavu lake ni kama SGR gari imepita. Ni mano be nyari ma ja university odonjo go dala ni is love. Msichana wako wa chuo kikuu ameingia naye ni mapenzi. Jowadwa piny otop we wayal Yesu. Ah, ulimwengu imeoza, wacha tuhubiri Yesu. Piny otop we wayal Yesu. Ulimwengu umeoza, wacha tuhubiri Yesu. Ting' lweti malo ni Yesu nyaromo. Inua mikono kwa Yesu kondoo. Awacho Yesu nyaromo. Nasema Yesu mwana kondoo. Ketho jachien nondiko tho nyithindo. Kama wameandika makifo ya watoto, Kata nondiko ni onge maber mineno. Wameandika kuna kizuri utaona. Wan gi Yesu ja Kalvari. Tuko na Yesu wa Kalvari. Wan gi Yesu jamak lwet ji. Tuko na Yesu anayeshika mikono ya watu. Yesu opogore gi anyuola. Yesu ni tofauti na jamii. Faulu anyuola ber e burial arrangement. Ah, faulu ukoo ni wema kwa kutengeneza mazishi. Ulum wachaka nuo. Wacha nirudie Oluma. Wuod Muga wanwo. Wacha nirudie mwana wa Muga. Anyuola mor ka wuod Iran. Ah, ukoo wana furaha mtoto akipukua mweo. Anyuola mor ka tich orumo ne chuori. Ukoo wanafurahia kama kazi imeisha. Anyuola mor ka loan manye olo chako pay. Ah, ukoo wanafurahia kama loan wanachukua vitu zako. Anyuola oyie loso arrangement mar ng'ama otho Amerka. Ah, wanajua wanataka kutengeneza arrangement ya mtu aliyekufa Marekani. To giwinje ni dwa dhi somo Amerka onge ng'ama sul. Na wasikie unataka kwenda kusoma Amerika, hakuna wa kutoa mchango. Abiro yalo ng'ama opogore gi anyuola. Nitahubiri aliyekuwa tofauti na ukoo. Abiro yalo ng'ama ok wach ni marach. Nitahubiri aliye atasema mabaya. Abiro yalo ng'ama kowuoyo to jomondo ok go koko. Nitahubiri aliyenena watu wataongea tena. Abiro yalo ng'ama koa malo ni biro odi. Ah, nikihubiri aliyekutana na kwenyu. To ok okwarosa ir MCA. Ah, na wamiliki hata huko. Be ok openjo jaduong' gweng'. Na hatauliza hata mzee wa kijiji. Koa malo nobiro. Akiinuka anakuja. To nyaka urwake Mjazo wa matusi. Yesu ratego. Yesu ni jabali. Awacho ni ok onego itho. Nasema huwezi kufai kufa. We Yesu duogo oyud kingima. Wacha Yesu arudi apate ukiwa hai. Kik itho sani kapok ineno digri mar nyithindo. Usikufe kama hujaona shada ya watoto wako. Kik itho sani ka ot minyocha idwa gero pok igero. Usikufe kama nyumba unataka kujenga hujajenga. Ratego jalok jalok ngima ji. Ah, jabali anayebadilisha maisha. Aneno ka sama iyalo ji to ji wuoni pi wang'e chwer. Ah, naona huyu jamaa machozi inatoroka. Dichuo ma pi wang'e chuma piny ochamo. Ah, huyu anakaa kama huyu amebaki huyu. Kumbe dichuo noparo odgi. Huyu mzee amekumbuka kwao, Dichuo noparo ngimane. amekumbuka maisha yake. Ma dichuo dhako moro. Huyu pia ni mume wa bibi fulani, To jochiende oa malo. na mapepo yameinuka, Odwa ni dog dalau gi wich kuot. wanataka urudi na aibu. Akelo jamak lwet ji. Nimeleta anayeshika mikono, Norocho. aliyavuta Orocho oko. akayavuta nje. Kata chuoga nondiko. Hata waganga waliandika, Ni sombi manyisomo kokidwa kuto. maana hiyo masomo uliyosoma naye hamna mazuri. Ah, Yesu ratego. Yesu jabali Norocho. akavuta. Yesu norucho. Yesu alivuta, Kata ne ondik midekre. hata kama waliandika makuu magonjwa. Oluong jachien ma sama pod od ot onge pesa. Ah, ulu wakati sasa hivi unakuwa hakuna pesa, To tuo ok bi. hakuna magonjwa, To ka jachien neno ka pesa odonjo. na akaona mapesa imeingia, To tuo donjo gi bajet. ugonjwa inakuja na budget. Kawuono Yesu mako tuo. Leo Yesu anashika ugonjwa, Ibedo mangima. unakaa mzima, Ibedo mangima. unakaa mzima. Ratego wuod Jehova. Jabali mwana wa Jehova Norucho. akayavuta Wach mondiki. kilichonakiliwa, Otweyowa. ikatufunga. Okawo wachno. Akachukua lile neno, Oidho go musalaba. akaenda nayo msalabani. Musalaba kanya. Pale msalabani Mayo jaloch. akawanyang'anya wenye nguvu, Kod joteko. ana wenye nguvu. Ukimi koro onge teko. Ah, sasa wanaona nguvu yao. Ayany manyuolo yadigo onge teko. Sasa matusi haina nguvu, Wich kuot miseneno onge teko. sasa madharau haina nguvu. Joma nosiko ni wanane. Waliosema tutaona Koro gionge teko. sasa hawana nguvu. Mayogi. Ah, wamekuja Locho musalaba. akaingia msalabani, Osemayogi. akawanyang'anya, Osembogi e lela. akawapeleka peupe, Omiyogi wich kuot. anawapa aibu. Owacho ni gima dhano ok nyal. Anasema binadamu hawezi. Otamo Kenyatta. Ah, imetenda Kenyatta. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Otamo Chiromo. Iliyoshinda Chiromo. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Otamo Ruto. Iliyoshinda Ruto. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Otamo Raila. Iliyoshinda Raila. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Inua mikono yako kwa Yesu. Inua mikono kwa Yesu mwana kondoo. Ah, oh Jesus. Kaw nyithindi ting' e lweti. Chukua watoto wao kubebe mikononi. Iwach ni wuoth gima notamo wuora yudo. Unasema iliyoshinda baba yangu kupata, Nyithinda nyaka yudi. watoto wangu mpaka wapate. Iwach ni wuoth gima notamo joma onyuola chope. Walioshinda walionizaa kupata, Nyithinda nyaka chope. watoto wangu mpaka wafike. Ok odewre kata ne ok idhi sikul. Haijalishi hata kama hukuenda shule, Oh, kama ne ok ichopo nyithindi biro kadho nikech in gi Yesu. bali haukufika, watoto wako watapita kwa maana uko na Yesu. Ayale jagol ayany ka jirani romi gi wich kuot. Ah, nahubiri anayetoa kicheko na aibu. Ayale jagol ayany. Wacha nihubiri anayetoa kicheko, Ayale jagol wich kuot. wacha nihubiri anayetoa aibu. Yesu yaye. Yesu eh, Ere ng'ama oseywa ode? nani amevuta nyumba yake Ere ng'ama oseparo min gi nyar gi nergi? kama mama yake mzazi? Ere ng'ama oseparo koth min? Nani amekumbuka mbegu la mama yake? Ere ng'ama jachien oketho program ne? Nani mapepo yameharibu programu yake? Ere ng'ama jachien nyoweyo mong'iewo mabati mokane ei ot? Nani alipepo aliwacha akanunua mabati akaweka, Koka chandruok obiro makawo mabati maduoke adoweya. ipo shida ikakuja, achukue mabati arejeshe. Yesu nyarombo. Yesu mwana kondoo, Igero ot gi thuon. unajenga kwa nguvu, Ibedo rangach gi thuon. unaweka lango kwa nguvu. Choka choka yie nyalo. Eh, chukua tu imani, inawezekana. Onge gima tek. Hakuna kigumu, Yesu telo nyime. kwa maana Yesu yuko mbele. Yesu telo nyime. Yesu ako mbele, Yesu telo nyime. Yesu ameko mbele, Yesu telo nyime. Yesu ako mbele. Wach ni nyalore. Sema inawezekana. Lweti malo wach ni nyalore. Inua mikono, sema inawezekana. Wach ni nyalore. Sema inawezekana. Wadwa lamo Nyasaye. Tunataka tuombe Mungu. To kama aiwiro koro duguru kama. Tokeni pale murudi hapa. Duguru kama wadwa lamo Nyasaye. Iye kule nyuma, songeni mbele. Wadwa lamo ng'ama dwa kadho kudu higani. Tunataka anayetaka kuvuka nawe mwaka, Jo kama biuru koni te. tafadhali njoni hapa sasa. Ng'ato ka ng'ato dwa ting'o ode lwete. Kila mtu atabeba nyuma yake mikononi. Jo kama kik udong' e kor wuok kanyo. Tafadhali msibaki kwenye ukuta. Nyasaye manyo weke ngima to kiptumo ja pesa onge. Yule aliye Aliyekuacha ukiwa hai, Jowadwa duguru duga mbele ka. tafadhali njoni tu hapa, Duguru duga joka mama. njoni tu huku tafadhali, Ayuru ka duguru kama. njoni tu hapa tafadhali, Joka ma duguru churu churu mbele ka. songeni tu hapa mbele, Churu churu mbele ka wiluor. songa tu, usiogope. Yaani wigi kikibigi nyithindo ka ok walemo. Ah, usiende kama tujaomba. Duogo dok ne Yesu simba. Utukufu kwa Yesu simba. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mikono yako kwa Yesu, Iwachi ni Ruoth iwinjo. sema Bwana, unasikia. Achiwo nyithinda e lweti. Nimewacha watoto wangu mikononi mwako, Wuo kod Nyasachi. nenda na Mungu wako sasa. Yesu ni Ruoth wang'ni kik iwe ji nyiera. Ukasema Bwana, usiwache unicheke. Wuo kod ng'ama omako lweti. Nena na aliyekushika mikono. Wuo ane kod ng'ama nyomi itonye tho. Ah, nena na aliyekuacha ukaepuka kifo. Un mama dikoro jomoko onge. Ah, leo wengine wangekuwa. Daudi wacho ni Jehova dinobedo jakowa. Daudi alisema Bwana kakaa upande wetu. Usiku ndio mmoja wa kuwa ngima. Ah, maadui wangetumeza tukiwa hai. Sama wuoyo gone. Wakati na nena hii, Ing'eyo ni dikoro onge. unajua aungekuwa. Jehova nyomako lwetege ng'wono. Jehova akakushika na neema. Ting' dhogi malo, ting' lwetegi malo. Inua mikono yako mawili juu, Wach ni Ruoth ni mak lweta nyadichiel. mwambie nishike mikono mara moja. Nyathiwa bi gi koni mama. Tafadhali songeni na huku, Wewe kijana bibi wala ni Nyasaye. tunataka tukuombe toka kwa njia, Nyathiwa kik ibi bi ka. usiende njoo tu na huku. Joka minwa bi bi gi ka. Ah, watoto wa mama yetu njoni tu huku, Akwayo bi gi koyo la bukola. nawaomba njoni tu huku toka kwa njia. Nyagi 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 bi ka. Aja Ugenya, njoo tu hapa, Tukaduwa kamae. njoo tu na huku. Ting' lweti malo la Nyasaye. Inua mikono tuombe Mungu. Kata jachien osedagi. Hata mapepo yamekataa, Ni gima ber madonjo e od uonge. hakuna kizuri naingia kwenyu. Ndiko wacho ni Yesu. Maandiko inasema Yesu En emomiyo gima ber donjo kama gima ber onge. yeye amefanya kitu kizuri, naingia mahali hakuna kizuri. Awinjo teko mar msalaba. Naishi nguvu ya msalaba. Polo osewala kaka janabi. Mungu imeniteua kama mnabii, Polo osewala janabi. mbingu imeniteua mnabii Mondo alam kodi Nyasaye. ili niombe nanyi Mungu. Ting' lweti malo kama. Inua mikono yako sasa, Chak wuoyo gi Nyasaye. anza kunena na Mungu, Chak wuoyo gi Nyasaye. anza kunena na Mungu, Chak wuoyo gi Nyasaye. anza kunena na Mungu. Jolweny ni kalamo kodwa. Ah, wanavita wako hapa na barasa. Polo osewira sani. Mbingu imenipaka sasa In the mighty name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu. Chokruok ting' lweti malo teko wuotho. Tano, inua mikono yako juu. Teko moro wuotho. Kuna nguvu inatembea, Teko moro wuotho. kuna nguvu inatembea, Teko moro wuotho. inatembea, Teko moro wuotho. kuna nguvu inatembea, Teko moro wuotho. kuna nguvu inatembea, Teko moro wuotho. kuna nguvu inatembea. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Awinjo teko wuotho. Naishi nguvu hapa, Teko wuotho. nguvu inatembea. Walamo Nyasaye gi ng'ato. Nataka niombe na moto. Kuome teko mulo ng'ato. Ah, kama hujagusa moto, Teko mulo ng'ato. hiyo nguvu inagusa moto, Teko mulo ng'ato. nguvu inagusa moto, Teko mulo ng'ato. nguvu inagusa moto. Adwa lamo kodi Nyasaye. Nataka niombe In nawe the name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. In the name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu. Ting' lweti malo lamoni. Inua mikono nikuombee. Teko moro wuotho ka. Kuna nguvu inatembea hapa In the name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu. My God. Mungu wangu, My Lord. Mungu wangu, My God. Mungu wangu, My God. Mungu wangu, In the name of the Lord. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of the Lord. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu. My God. Mungu wangu, Jehovah. Yehova, My God. Mungu wangu, In the powerful name of Jesus. katika jina kuu la Yesu, My God. Mungu wangu, My God. Mungu wangu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu. Come on now. Toka sasa, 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 In the name of Jesus. katika jina la Yesu. My God. Mungu wangu, My God. Mungu wangu, My God. Mungu wangu, In the name of the Lord. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu. My God. Mungu wangu, In the name of the Lord. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu. My God. Mungu wangu, My God. Mungu wangu, My God. Mungu wangu, In the name of the Lord. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu. My God. Mungu wangu, You are glorious. Tunakushukuru. We thank you, Lord. Tunakushukuru. We thank you, Lord. Tunakushukuru. Thank you, Lord. Tunakushukuru. Thank you, Lord. Tunakushukuru. Thank you, Jesus. Tunakushukuru. Thank you, Lord. Awacho niya. Nasema hivi. Ulum. Ulum, Ulum bed ready. ulum kaa tayari. Ere ng'at mane iye ka to tuo. Nani yako hapa na yeye ni mgonjwa? Ituo jachien osesando dendi kod tuo. Wewe ni mgonjwa, mapepo yamekusumbua. Changni ni ka. Adwa olo ni chang kuomi. Uponyaji ipo, njoo. Ka ji oriedo kama gonda mondo idira ka. Watu wakiwa hivi, piga hatua ukuje. Isewinjo ka jasiko sando dendi kod Wa Mungu, an gi chandruok e chunya mamiyo chunya lit. niko na shida moyoni, inafanya moyo wangu ni uchungu, Aonge kwe. sina amani. Ere ng'ama kamano? Nani kama huyo? Ting' lweti mana adwa lamoni. Njoo tu hapa nikuombee. Iwacho na onge kwe ngimana. Sina amani maishani mwangu. Chunya lit gi weche makadhe. Roho ni uchungu na yale napitia. Bi alamni Nyasaye. Njoo nikuombee Mungu. Chunya lit mokadho. Roho yangu ni uchungu sana. Wich kuot maka ka an kenda. Aibu inanishika nikiwa peke yangu. Kaparo lwenje madongo mochoma. Nikikumbuka vita niko nazo. Adwa lamo kodi Nyasach honni. Nataka niombe nawe Mungu wa miujiza. Adwa lamo kodi Nyasaye matimo. Nataka niombe Mungu wa kutenda. Adwa lamo kodi Nyasaye maratego. Nataka niombe naye Mungu mkuu. Ting' lweti malo ni Ruoth. Nyanyua mikono yako mbele. Olum, can you worship God? Tafadhali Olum, muabudu Bwana. Yes. Oracha, take over, take over. Oracha, tafadhali, we want to worship him. Olum, can we worship God? We want to worship him. Rikadaba shakanarababa. Rata yadushi. Jowadwa, wadhi lwetwa ne jogi. Pania kuta ya dada. Wadhi lwetwa ne jogi. Wadhi lwetwa ne jogi. Hallelujah. Asas ma jotich Nyasaye. Ine Nyasaye kende ba. Asas ma jotich Nyasaye ka teko Nyasaye omulo ng'ato ng'ato moro piny. E yo marach. Nyaka ubed alert. Take over, take over, please. Jamaki lwet ji, Yes. Yesu abiro, jamaki Yes. lwet ji, kiriweya kenda. Yes. Ting' lweti malo ne Yesu. Eh, jamaki lwet ji. Kwa sababu mwenye amani haujachukua uishi na yeye. Gimomiyo chandruok oromi. Sababu gani shida imekutosha? Jagol chandruok pok odak. Ule wa kutoa shida haijaishi ndani yako. Weche matek minenogo. Maneno mangumu ambayo unaona, Yie Yesu donji. kubali tu Yesu aweze kuingia. Yesu kodonjo to onge chandruok mabiro bedo permanent. Yesu akiingia, kuna shida itakuwa permanent. Ting' lweti malo wach ni Yesu erokamano. Inua mikono useme Yesu ni shukrani. Chokruok wach ni amen. Ah, mkutano sema amen. Ere ng'ama wacho ni an adwa nawuoth gi Yesu. Ako wapi ule anasema anataka kutembea na Yesu? Ng'ama kamano ting' lwete malo adwa lamo kode. Mtu kama huyu ainue mikono niombe na yeye. Iwacho ni adwa wuotho gi Yesu higani obed Wapi ule anasema nataka Yesu hii mwaka? Kelna that lady the parastacha. Hebu kujeni pande hii. My daughter, come here, I want to pray for you. Oh, binti wangu kuja pande hii niombe na wewe. Ting' lweti malo mokwongo mondo walamne. Inua tu mikono kwanza tuombe na wewe. Mak simu no kik gore piny. Shika hiyo simu isianguke chini. Rie lweti teko mako nyawa mierani. Hebu nyorosha mikono, nguvu inashika huyu binti wangu. Enough is enough. Imetosha, imetosha. Kawuono Siku ya leo teko moa e polo ulibiwe na imetoka mbinguni, ema golo ne nyamerani wich kuot. ndiyo inaondolea huyu dadangu aibu In the name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu. Ai Nyasaye. Ah, toka Mungu, Nyasaye ma jawar ji. Mungu wa kuokoa watu, Jagol chandruok. wa kutoa shida. Bi kae go chonge piny ikaw Yesu. Hebu piga tu goti chini uchukue Yesu. Nyamerani. Huyu dada yangu, Nyamerani. huyu dada yangu, Yesu gole nyororo. Yesu anamtoa kwenye nyororo. Nyar dhako ni osekadhe chandruok malit. Huyu binti wa mke amepitia shida ngumu. En bo openjore gimomiyo nodonjo e gik motimo. Yeye pia anajiuliza ni kwa nini aliingia kwa yale anatenda. Akia pok aromo kode to Roho Maler nene. Sijui, sijakutana na yeye na Roho Takatifu inamuona. Nyar wegi polo ne nigi kuma bor jachien ne dwa negi. Binti wa fulani, mbingu imekuona kwa umbali, shetani anakutaka. Iseparo nyaka ni mondo ideri. Umefikiria mpaka ujinyonge, Polo kawuono osebirone. lakini mbingu leo imekukujia. Rie lweti malo ka ting' lweti malo. Inua tu mikono juu, Ting' lweti malo. inua tu mikono juu. Rie lweti ka jomaler. Hebu mnyoroshe mkono watakatifu, Kamigo chongino. bali umeogoti chini. Wacha wache ni Yesu kecha. Sema tu Yesu ni rehemu, Yesu kecha an jaricho. Yesu ni rehemu, mimi ni mwenye dhambi. Wewa kode. Nena tu na Yesu, Kik wikuodi. usiepike mbele ya Yesu. Wikuot gi Yesu nade? Unaipika na Yesu sababu gani? To jachien to ka sandi to sandi e lela ka Na ji neno. shetani anakutesa dhahiri, watu wakiona. Luong aluonga Yesu gi chir. Ita tu Yesu na ujasiri, Wachne ni Yesu war chunya jaricho. sema Yesu, niokoe nafsi, mimi ni mwenye dhambi, War chunya jaricho. niokoe mimi ni mwenye dhambi. Yesu war chunya jaricho. Yesu, niokoe mimi ni mwenye dhambi. Chokruok te wating' lwetwa walamo negi. Mkutano, mwinue mikono tukuambia In the Yesu name of Jesus. katika jina la Yesu, In the name of Jesus. katika jina la Yesu. Ere man of God cha jaduong'. Ako wapi ule mzee? Jaduong' ma jadolo cha ere. Ule mzee mkwani ako wapi? Jaduong' ma jatich Nyasaye cha ere. Ule mzee mtumishi wa Mungu. Man of God walam ne jogi. Tunataka tuombea watu, Men of God walam ne jogi. tuombea hawa watu. Walam Walam ne jotich. Ombea watu. Jaduong' Nyasaye mondo omak lweti. Mungu akushike mikono. Nyasaye mondo omak lweti. Mungu akushike mikono. Nyamera Nyasaye mondo omak Dada lweti. yangu, Mungu akushike mikono, Ruoth ok nyingi kawuono. abadilishe jina lako leo. Nyasaye ma jagol ne ji wich kuot. Mungu wa kutolea watu aibu. Yesu ogol wich kuot. Yesu atoe aibu, Yesu mondo ogol wich kuot. atoe hii aibu nje. Yesu mondo ogol wich kuot. Yesu atoe aibu, Yesu mondo ogol wich kuot. Yesu atoe aibu, Yesu mondo ogol wich kuot. Yesu atoe aibu. Man of God kete lweti kuom joma Weka kawaro. mikono kwa watu. Nyasaye maratego. Mungu mwenye nguvu, Nyasaye maratego. Mungu mwenye nguvu, Nyasaye magolo ayach. Mungu anatoa kicheko, Nyasaye magolo wich kuot. Mungu anatoa aibu, Nyasaye maratego. Mungu mwenye nguvu, Yesu jarombo. Yesu mwanakondoo, Yesu ber. Yesu ni mzuri. Jatego ber. Ah, mwenye nguvu, we ni mzuri. Yesu ber. Yesu we ni mzuri, Isekechogi. umesawa rehemu. Hey, wapame uru ne Yesu matek. Ah, tupigie Yesu makofi kwa nguvu. Chungro ne malo. Hebu msimame juu, Chungro ne malo my sister. simama tu juu dada yangu, The Lord has done it. ni watu msimame. Iwinjo. Unasikia? Kawuono wuothuru gi Yesu. Leo mnatembea na Yesu. Olum dhina gi joga mak lwet dada ni udhi wuona gi tok Olum, enda nao watu mnene nao pale. Baba dhi adwa wuoyo kodu toke ka. Kuja tu nataka kunena na nyinyi, Dhina uru toke ka chado wuoyo kodu. muende pale nyuma. Nyamerane kik dhi. Huyo dada yangu asiende, Dhiuru kode kocha. muende naye pale Hey, nyuma. man of God. Muende naye pale. Chokruok ting' lweti malo ne Yesu. Mkutano, inua tu mikono juu, Wachne haleluya. sema haleluya. Kanisa mayalo injili kani Kanisa ambayo inahubiri injili hapa iluongo ni Community Healing and Transformation Church. inaitwa Community Transformation Church. Wachne amen. Amen. Wan kod kanisa Dandora ka. Tuko na kanisa hapa Dandora. Kichung' kacha kamiuse silinda cha. Ukisimama hapa mali wanauza pale gasi, Hall moro ni kanyo mar block. kuna hall pale ya nyumba kubwa pale, Kama ne nitie betting chon. hapo mahali walikuwa na betting pale. Kichung' kata ineno chumbe moko ma skeleton to kod gas mag pro. Ukisimama pale unaona pale gasi za progas pale, Hall ema wantie hapo ndani ndio tuko pale every Sunday. kila Sunday. Bi mondo iwinj teko mar wach Nyasaye. Kujeni msikie nguvu la Jehova Mungu. Kendo tarik 7 8 9 Tena tarehe 8, tarehe 7, 8, 9 wan kod crusade Dandora ka. tuko na crusade hapa Dandora. Pamene uru mine ka gi Pigieni haya mama zangu makofi. Weuru matin. Hebu muache kidogo. Ng'at achiel kuomgi ng'at achiel kuomgi mama kik dhi. Mtu mmoja kwao, Ng'at achiel kuomu o represent omos jochokruok umine mowar. mtu mmoja aweze kuwakaribisha wale mmetembea nao. Wewe ndio wakaribishe Chokruok haleluya. mkutano, semeni Pak haleluya, Yesu. haleluya, Pak Yesu kendo. amen. Nyasaye oseyudo duong'. Mungu amepata utukufu, Timo gik madongo e paw. amefanya makuu kwa hii Ne uwanja. wakalo uka Tuliwapita hapa ka wadhi Lakisama. tukienda Lakisama, To wamodhi gi jowa man kuno. tuende tukunywe na wale wako pale. Wabiro ka Tulikuja hapa wawinjo teko mar Nyasaye. tukasikia nguvu ya Mungu. Kendo wachung' ka gi jodongwa. Tumesimama hapa na wakwani zetu hapa, An walemo Dandora ka. tunashiriki hapa Dandora. Jal mowar. Mimi ni ule ameokoka, Iluonga ni Dibora Odhiambo. anaitwa Dibora Odhiambo, Anya Kisumo Karateng'. anatoka Kisumu Karateng. Nyasaye osetimona ng'wono. Mungu amempa neema, An gi dichwo achiel. ako na mume mmoja Gi nyithindo ang'wen. na watoto 4 Walemo e kanisa mar ler. tu wanaabudu kwa kanisa ya furaha. Nyasaye Olum ang'e maber ahinya. Mhubiri Olum namfahamu sana, Ang'e pasta nani maber ahinya. namfahamu huyu pasta yangu mzuri. Akalogi ka. Niwapita hapa Kawacho ni wach ber ka. nikasema neno ni mzuri hapa, Awinjo ka wach ber ka. nikasikia neno ni mzuri Jok mogo otwe. na yale walifungwa Ogony mar adier. wamefunguliwa kwa ukweli. Ogonya kuom wach moro Hata mimi achiel. nimefunguliwa kwa hiyo neno. Oruch wach moro achiel e paw. Wamevuta neno moja kwa hiyo uwanja, Wach mane alame Nyasaye. neno ambayo niliomba Mungu, Roho motiyo kae. roho ambayo imefanya hapa Ema otiyo e kanisa. ndiyo imefanya kwa kanisa letu, Wechegi oduogo repeated. imekuja tena, Onuonwa wan gi. wamerudia hiyo neno. Nyasaye kare ni kodwa kod lengo. Mungu alikuwa nasi na lengo. Wan wan e bwo Pastor Moses Ada. Wako chini ya Pastor Moses Mae Ada. pastor moritowa. Huyu ndio pastor ambaye anatuongoza. Ebe kane wakalo kode ka. Wakati tulipita na yeye hapa, Kama weno donge jodongo wete. tulikuwa tunadhani amebaki na wazee wake. Arol wuod tokwa. Kumbe alikuwa anatufuata. Wachni en sipana. Hii neno ni sipana, Mako chuny dhako. inashika moyo ya mke, To ka wanyalo dhi. ndiposa tungeenda. Waneno duong' maler mar Tumeona utukufu la Mungu. Nyasaye mondo onyisre ler. Mungu ajionyeshe Mane dhahiri. Ruoth ni erokamano. Nimemshukuru huyo Mungu. Nyasaye mondo ogwedhi jatich Nyasaye. Mungu akubariki mjakazi wa Mungu, Gwedho chunya kod wach maber. umenibariki na neno. Nyasaye mondo oting'wa malo. Mungu awainue. Kinde ochopo. Tena imefika Mondo lamo mar adiera. ambaye waombe wa ukweli Lamo Nyasaye. wataomba Mungu, Kaka Roho biro chiko. ndiposa Roho itawaongeza. Roho mar Nyasaye. Roho ya Mungu Konyo ng'ato achiel e paw. imefungua mtu mmoja, Chango tuo moro e pawni. imeponya ugonjwa. Nying Nyasaye duong'. Kwa jina la Mungu tukufu, Wamiye pasta na thuolo matin. nipe pasta yangu nafasi. Haleluya. Haleluya, Duong' odog ne Yesu. tukufu kwa Mungu. Agono Nyasaye erokamano. Anamshukuru huyo Mungu. Japuonj motimo ng'wono maduong' Mwalimu ametenda neema kuu, momiyo kawuono ni amefanya siku ya leo. aromo kod jolweny Nimekutana na wanavita gi midhiero machalo kama. kwa jioni kama hii. Jatich Nyasaye Olum, Nyasaye ogwedhi. Mtumishi Olum, Mungu akubariki. Pastor Elvis Muga, Pastor Elvis Muga, Nyasaye ogwedhi mang'eny. Mungu akubariki sana. Apo kaneno jaduong' Ambiyo kawuono. Nimeona mzee Ambio siku ya leo Acha follow e YouTube. na kwanga namtazama pale kwa To YouTube. kawuono naromo kode gi wang'a. Leo nimemtazama kwa macho. Nyasaye ogwedhi mang'eny. Mungu akubariki sana Kuom teko maduong' kwa nguvu kuu mawinjo kiwuok kuom Yesu Kristo. ambayo umenena kwa Yesu Kristo. Amor, Nina furaha, wabiro tiyo kamoro achiel. tutafanya kazi pamoja. Amen. Amen. Nyasaye ogwedhi jadolo. Mungu akubariki mkuani. Mae hera mar jowete. Hii ndiyo upendo ya wandugu, Onge baria. hakuna ile ya kwenda kwa Nyasaye ogwedhu minena gonu salute. Mungu awabariki, niwapigie salute. An be abiro limou. Hata mimi nitawatembelea. Nyasaye ogwedhu. Mungu awabariki. Wapam ne Yesu wate. Tupigie Yesu sisi wote. Jaduong' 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 ere jaduong' Ako wapi huyo mzee? jaduong' jatich Nyasaye ma Ule mjakazi wa Mungu tulikuwa naye ako wapi ule mzee? jaduong' ere. Wamosedhi. Wadwa ni watieki Tunataka tumalize. ko Olum go ure ure. Kama Olum anapiga ure ure, Ting' lweti malo ne Yesu. inua tu mikono juu kwa Yesu. Jaduong' mose jochokruok. Mzee salimia, Wapam ne wa- Yesu karwako jaduong'. pigia Yesu tukikaribisha mzee. Ah, opakuru Yesu. Bwana asifiwe. Nyinge ga giluonga ni Onyango Tolo, Anaitwa Onyango Otolo, aja Kadem. yeye anatoka pale Kadem, An Nairobi ka. ako hapa mjini. Chokruogni abire kawuono. Mkutano hii nimekuja siku ya leo Mondo abi awinje wach ma nyakwara ni dhie ka. ili niweze kusikia neno ambayo mjukuu wangu ameleta, Koro gima neno, kile ambaye nimeona wang'ni kiloso chokruok to abi amiyi platform. Ukitengeneza mkutano nitakupatia platform. Iyalo ka in malo. Unahubiri ukiwa juu. Aneno kuyalo wach maber. Mumehubiri neno mzuri. Jomowinjo wachni, Wale ambayo wamesikia hii neno, jodandora, watu wa Dandora, aneno kuyuoro chokruok maber. nimeona mmekuja kwa mkutano kwa sawa. Luuru bang' Yesu. Mfuate nyuma ya Yesu. Sa orumo. Saa imeisha. Wan koro higni ma wan go. Sasa hii miaka ambayo tuko nayo, Wawe luth ne jomoko. tunawacha fimbo kwa wengine. Sani an gi higni piero abiriyo. Sasa hivi ako na miaka 70. Higni mawuotho gi wach Nyasaye Kwa hiyo miaka ametembea na neno la Mungu oloyo higni ma nawuotho kapok owara. imeshinda yale miaka ambayo nilitembea kama sijaokolewa. Koro mae wach moserita. Sasa hii ndiyo neno ambayo imenilinda. Ka Nyasaye nowara, Kama Mungu aliniokoa, naonge gimoro kaka winjo ka jayalo wuoyo. sikukuwa na chochote jinsi mhubiri amesema. Dalawa ok ne en gima ong'e maber, Boma yetu haikujulikana sana, somo ne onge, masomo haikukuwa pale, to sani to koro an gi digri. lakini kwa sasa ako na cheti. Yesu opaki. Haleluya! Nyasaye noero Huyo Mungu osemiyo dalawa gari odonje. imefanya boma yetu gari imeingia pale. Koro geche ok gari. Sasa ni magari isiyo gari. Acha cho ochung' chien kacha. Gari yangu imesimama pale nyuma. Awacho nabi e chokruogni. Nilisema nikuje kwa hii Nyasaye mkutano. ogwedh ng'ato ka ng'ato Mungu abariki kila mmoja mowinjo wachni kendo manyalo luwo bang' wach. ambaye amesikia hii neno tena anafuata hii neno. An Nairobi ka, Niko hapa mjini, kiluonga nabiro e kanisa nitabiro abira. ukiniita nikuje kanisa lako nitakuja tu. Be kaluongou to bi abia. Hata nyinyi nikiwaita mkuje. Nyasaye ogwedhu. Mungu awabariki. Amen. Pamene Bishop. Pigia makofi Bishop. Wapamene Yesu. Pigia Yesu makofi. Olum dwagone ure ure dichiel gi pako moko ariyo gi tumcha. Huduma tapiga ure ure na sifa zingine mbili. Imielie ki kaka ng'ama osechangi. Ucheze kidogo, ucheze kinanda. Wapamene uru Yesu momiyo DJ Los ogolo masinde oko mamako injili. Tupigie Yesu makofi ambaye imefanya DJ Los ametoa mashini zake nje za kushika injili. Awuoro ka video sani mako injili. Nimestajabu, video sasa inashika injili. Dichuo ni to Nyasaye onego gwedhi. Huyu mwanaume Mungu ambariki. Pamene Yesu jaber. Pigie Yesu mzuri. Jodandora. Watu wa Dandora, An gi welo ka achiel kuom giluongo ni Olum. niko na wageni hapa, mmoja yao anaitwa Ulum. An gi jayal wach Nyasaye miluongo ni Elvis. Niko na mhubiri hapa ambaye anaitwa Elvis. An gi wuoda kod jaduong' wuod jaduong' mokelo jaduong' kani. Niko na kijana yangu ambaye ameleta huyu mzee hapa. An goracha injinia mar thum. Niko na Orata injinia pale. An gi wuoda cha. Niko na ule kijana yangu. Jogi tiyo tich malong'o kendo maber. Hao wanafanya kazi kamilifu sana. Ineno, Unaona, jaluo wadi tije tek to chuno ni nyaka jaluo dog ir Nyasaye. Mjaluo kazi yake ni ngumu na inalazimisha jaluo arudi kwa Mungu. Jaluo nyalo sponsor jathum mawero dhako dhi wero dhako London. Mjaluo anaweza sponsor ule mwimbaji ambaye anaimba mwanamke, Koka dhako miwero mimielno to ikiaye. naye mwanamke ambaye wanamwimbia mnamchezea muziki au mjui, Apenji, na kuuliza Nyambite ting'e gi malo ni ing'eye ule binti wa Nyambite inua na juu, we unamjua timiele miwe pesa kanyo. na unacheza ile muziki mpaka uwache pesa pale. Chokruok wach ni amen. Mkutano sema amen. To jogi pako Nyasaye machango ng'ato. Na hawa Mungu ambaye anasifu Mungu ambaye anaponya mtu, Omiyo wadwa chung' kodgi. ndiposa tunataka tusimame na hao watu. Adwa neno joma mwandugi gikano injili. Nataka nione wale ambaye mali yao wanaweka kwa injili. Ji 20 kende omiya siling 100 100. Watu 20 peke yake wanipatie 100 100. Adwa keto jogi e gari mondo odogi. Nataka niweke hao watu kwa gari waweze kurudi. Ibiro neno ka Nyasache gwedhi ndalo matek mag Ruto. Utaona Mungu anakubariki wakati mgumu huu wa Ruto. Ere ng'ama chako miya siling 100 adwa kowo jogi. Ako wapi ule ananipatia 100 nizindikishe hao watu? Ng'ato miya siling 100. Mtu anipatie tu 100 peke yake. Adwa kowo jogi. Nataka niwaweke kwa gari. Wuod mama Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Ok ni chat na iru pesa Nairobi ka. Hautakosa pesa hapa mjini. Dota kela siling 100. Dota lete hiyo 100. Dong awacho ineno. Nilisema unaona. Chalo kelo na pe. Hey, wuod mama. Mwana wa mama. Apako Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Kelna Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Nyathiwa. Mtoto wetu. Kapok okendi to mae kaka inwang'o dichuo ma pache ler kama. Kama hujaoleka hii ndio utapata mwanaume ambaye ana mawazo safi. Nyako ma ok jachiwo ok nwang' dichuo ma pache ler. Ule wa kutoa hapa anapata mwanamume ambaye ana mawazo masafi. Kapok ikendo mae kaka inwang'o nyako ma pache ler. Hivi ndio utapata msichana ambaye ana mawazo safi. Owada nyako ne ka kikia chiwo. Kama hujui kutoa, ibiro yudo dichuo michieno ma sama uchako nindo to uchako achaka nindo maber. To ka romo chuny otieno to ineno kochung' bathe kitanda, osiemo koro to owacho ni abiro nego ng'ato. Utapata mwanaume ambaye anapagawa ikifika usiku anasimama anakanyaga ukuta anasema ataua mtu. Jachiwo ok chandi. Ule ambaye wa kutoa hawezi teswa. Chiwo mabiro goli e wanya mar neno TV od dhako wadu. Hiyo matoleo ndio itakutoa katika hiyo laana ya kuona TV kwa nyumba ya mke fulani. Kata in gi 50 mia kogo jodolo. Hata kama una 50 bob lete nizindikishe wakwani. Gima in gono kele lweta ka. Kila ambao uko nayo lete kwa mkono yangu. Agwedhi mama. Nimekubariki mama. Mae kaka iloso wuod mama gwedhi. Ya, nimekubariki. Wuod mama gwedhi. Nimekubariki. Lwete ok nokos jua kali. Nyasaye gwedhi. Mungu akubariki. Umiya siling 100. Umenipatia 100. Mama jogi wako. Au watu tunasindikisha. Kamano. Hivyo. Kelna gima Nyasaye oketo lweti. Kila ambaye Mungu ameweka kwa mkono. Kelna wakogo jogi. Lete tusindikishe hao watu. Abiro wuoyo gi jodongo. Nitanena na wazee. Jodongo gweng' ma Dandora ka oluoro Nyasaye. Wazee wa Dandora hapo wanamheshimu Mungu. Olum kae moduogo e chokruok. Hapa ndio tunarudisha mkutano. Jodongo wabiro wuoyo go mondo olornwa ka. Hao wazee tutanena na hao waweze kutufungia hapa. Tarik 7 8 9 ka uloro kadhi Yesu simbe yale pawni. Tarehe 7 8 9 Yesu Simba tahubiriwa katika hii uwanja. Roho dagi ni pod ok wadhi Coca-Cola ka. Roho imekataa, hatuendi Coca-Cola, tunaleta hapa. Ikri. Jiandae. Ibiro ket platform kochako kacha nyaka. Wataweka platform ikianzia pale mpaka hapa mbele. Yesu sirikal. Yesu sirikal. Karute maka biro tili ile iloro nyaka yo madhi tao. Kama amen. Ruto. Kama Ruto ndiye amekuja, wanafunga mpaka njia ya kuenda pale town. E maka biro tiloro ne yo. Ndio akikuja wanamfungia njia. Temenye Kiptumo tok to neno. Na ndiposa ule ambaye wa kukimbia alikufa na wanamuona. Yesu miyalo to chuny nyathi e dhako ok lor ne yo. Yesu ambaye anahubiriwa anauma mtoto afungiwi njia. Wadhi wuoyo gi jodongo. Tutanena na wazee. Mondo tarik 7 8 yo niloro mayal Yesu matieki. Ndiposa tarehe 7 8 9 hii njia wanafunga mpaka wahubiri Yesu. Jadi moyie gi wach ni nying Yesu. Wale wamekubaliana na hiyo neno. Jadi morwako neno ka kendo. Wangapi wametukaribisha hapa tena? Nyasaye mondo ogwedh wachne. Mungu abariki neno lake. Olum, olu, ng'ane, mi ng'ane cha pesa cha kwan, wang'e ane ni to wang' to wang' noidh gari nang'o? Tujue tutapanda gari namna gani. Dota keli, ikelo. Nyasaye ogwedhi nyara. Mungu akubariki. Ma nyara nying Yesu kelo. Ere ng'ama odong'? Mungu akubariki. Pesa odong' ka. Kel gima Nyasaye omiyi. Lete tu yale Mungu amekupatia. Nyasaye ogwedhu joka mama. Mungu awabariki. Nyasaye ogwedhu. Mungu awabariki. Ere ng'ama odong' makonyi? Ako wapi ule amebaki? Ere ng'ama odong'? Nani amebaki? Yes, nitie ng'ama odong' kono. Kuna mwenye amebaki pande hii. Olum koro go dhogi piny. Olum sasa piga sauti chini. Go dhogi piny mondo yale Yesu. Piga sauti chini. Amen. Mondo koro kisetieko te lama lama wadu. Kama. Tinge badi malo ne Yesu. We matin. To nigi mich. Opak Yesu. Chokruok wachna amen. Wachni haleluya. Pastor Jackie pake Yesu gi ji. Pake Yesu gi jogi mondo jogo ng'e ni ne pastor morito kanisa cha. Haleluya. Amen. Opaki Yesu Ruoth. Jodandora Yesu paki. Daka winj amen maber. Awacho ni Yesu paki jodandora. Umor gi ng'a? En ji adi mogwedhore? Amor kaneno ka ugwedhoru kendo wasekelo wach mangima, wach manigi teko, wach maduoko geno kuma geno onge. En ema oporo ot kendo nyalo loso yo, onyalo duoko geno, onyalo ywe pi wang', onyalo limo miere molewo kod achiedh nade, kendo nyalo yweyo pi wang' miseywago higni gi higni. Awinjo ka jayalo oseyalo, omiyo kadhi mede moro moloyo nyinga giluongo ni Jackie Okiri Anyaseme Kanyadwera. Moloyo duto Yesu Ruoth en jawarna. Sipa manolima chieng' moro achiel kachiedh nadi thaga e dala mar Nairobi ka. Seche ma ji ne nindo to an aywak. Ywak nolokore chiemba machamo okinyi gotieno. Eka jalimbe maber manyalo limi ka weche tek nolimo dhood chunya, owuoyo koda onyisa ni nyara we ywak ka ng'ano maonge geno. Jomogeno kuoma ok anone wich kuot ngang'. Jogo mogeno kuom dhano gin jogo mogere. Omiyo nanyise ni simba, simba oseywak moromo. Abiro iri kabolora, ting'o bada malo ranyisi mar sarenda. Sana kiparo nyiwa molewo kod achiedh nadi, kilimo miere molewo jamadar. Simba mondo ilima, bedie wende dier oda. Eka naneno bad Jehova Nyasaye, bade maratego nolima. Omiyo kawuono an kod achir mar timo nende e lela. Seche ma pake tawinjo ka an kod achir. Omiyo in ma in ka, adwa jiwi kanyisi niya, in kama ber. Yesu timo honni, timo honni modhiero ng'eyo e kind anyuola, e kind mbese, e kor pinje, e kind nyiseche. En e Nyasaye, en e Nyasaye mwalamo, en e Nyasaye mwalando e kor pinje. Amen. Ne jogo mapok ong'eye mondo ong'e ni en yo kendo mosiko nyaka chieng'. Moloyo duto Nyasaye mondo ogwedhu. Wapamne Yesu. Olum, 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 olum. Nade, DJ Los. Los, mos ji, mos ji. DJ Los. Los biene ka. Biene ka jalweny. Biene ka. Mae umuga mamaka gi video momiyo piny ong'eya nyaka bo Amerika, Arizona, oh, Arizona nyaka Texas, jali. Opakuru Yesu. Uriyo nade jo Nyasaye? Okay, agonu erokamano maduong'. An Dandora ka asebede, aparo ni onge ng'ama kiaya. Omiyo ng'eruok moro maduong' ma ang' atim sana onge. Ka asebedo from 1996, ka waneno Phase 4 ka, nyaka kawuono. Aparo ni wasedak gi jowa maber. Kopo ni nitie kamoro mabende asekoso, an dhano akwa mana ng'uono. Mondo Nyasaye otimre nade? Ogwedha, lakini aparo wasedak maber. An mana kacha, iluonga ni DJ Los the Street King, ne jogo machopo e social media. Aparo ni wasetimo maber. Kawuono aneno kwa donjo 81,000 Facebook, TikTok 65,000, YouTube 52,000. Yesu opaki. Ok en herona lakini en ng'uono mutimona. Yesu opaki. Kuom bundle magu mukawo ku subscribe Nyasaye mondo ogwedhu ahinya. Donge? Amba biro chung' kodu ne ng'ata ng'ata kata man gi wer madwaro mondo wa promote kata ng'ata ng'ata ma feel ni nyalo wende nyalo odwa nochop e ramogi mar video nena nena wantie. Yesu opaki. Nyasaye osegwedhowa kacha cha wan gi jowa moko kacha kaka jomong'eyo Sally the ere jomong'eyo Sally Kosgei Odhiambo rogo mar nyithindo aparo ni mano nyathiu mantie Dandora ka mano nyara maduong' en e Ramogi kacha ka Nyasaye oloso kinde wabiro wuoru mang'eny Nyasaye mondo ogwedhu. Amen. Amen. Yesu opaki. Bwana asifiwe. Nyasaye ogwedh DJ Los. Yes. Kendo DJ Los ni wabiro chungo mbele ka makalu magoni tung' to ng'e ni wamiyo DJ Los mwandu nikech osechung' gi ji. Amen. Wabiro chung' kode mbele ka. Jowadu duogo winje yamo. Wawinji. Wadhi chung' gi DJ Los mbele ka. Kamano. Mondo DJ Los biro yawo studio maduong' gi TV mondo ik DJ DJ Los TV Dandora ka. Yes. Ya. Obiro yawo TV mondo ik ni DJ Los Dandora. Kamano. Opak Yesu. Pako mine. Chokruok wacho na amen. Amen. Masi mosuru jo Nyasaye koro lerona gino. Biuru ka gi Boaz, biuru ka gi Boaz. Boaz biuru ka gi Masi. Bi ka. Un ung'e ni un nyithinda ma kayudo ka ng'ato tugo kodu to anyalo pamo ng'ano maringi malal e bwo daraja. Chokruok wacho na amen. Amen. Mosuru joruoth, mosuru joruoth. Opakuru Yesu. Opak Yesu jo Nyasaye. Amor nikech an ka. Ma en wuonwa. Kane an osuptal atuo, en ema nokelo geno kuma ne geno onge. Omiya wuotho an kae. Aduoko erokamano. Ma en jaoda, iluonga ni Mercy Boaz. Yes, chur Mercy mos chokruok. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Kwa majina ni Boaz Onyando kutoka Migori. Nilikuwa natamani kufika kanisa siku ya leo, ila tu hali ya jua kali, kuna mahali nilienda kufanya sample nikachelewa, lakini nikaona nifike hapa. Haleluya. Amen. Tuko pamoja. Ane mana riwogi, ane mana riwogi. Apako Yesu. Chokruok wacho na amen. Amen. Ane mana achamo kek gi. Wafwani Yesu Ruoth. Olum koro go dhogi piny matek mondo ibane ma wadhi. Kamano. Ating badi malo ne Yesu Ruoth. We matek.